Josiasa maketo sirkal tesre riwruok mar United Opposition okwedo mokalo okang' mar piny owacho uso bad migepe mag sirkal kaka bad migawo mar mauta KPC. Josiasa go kamoting'o Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Rigathi Gachagua osingo mar duoko bad migepe ma kamago e lwet jopiny. Poni gikawo telo e yiero maduong' mar 2027. Gachagua singo mar rakore kod jatend piny William Ruto e yiero madundo mabiro kaka yo mar miyo duond bura mar DCP tek motelo ne yiero kata pek motelo ne yiero mar 2027. Chris Owino nigi ler mathoth. Gwenge mag Ilbilis e kaunti ma Kajiado omiyo Kweth mobalo kod piny owacho siwandha mar siasa mar dunyo tend William Ruto. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAP-K oseyo okang' mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar uso bad migepe mag sirkal magiwacho ni otim e yor mudho. We want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property, and they must know that once we take over tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini, tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini, tumezuia. Kalonzo owuok tumuswo kod jood bura kuom timo dwach sirkal kaluwore kod okang' margi mar kalo chik mar uso bad migawo makayo mauta pacho kae Kenya Pipeline Corporation KPC e jumani. Gisingo mar wito oko chenro makamano pon gikawo telo e yiero maduong' mabiro kendo duoko bad migepe makamago e lwet jopiny. Kwenda naye. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa. Wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali tutarudishia mali ya umma wa Kenya. Sawa sawa? Tunasema mambo ya Kenya Pipeline. William Ruto, Kenya sio yako. Hawezi kuuza Kenya Pipeline vile wewe unafikiria. Ulileta mswada kwa bunge kama mkora, lakini tutaenda kotini, tutafute haki kwa sababu Kenya Pipeline ni kampuni ya Wakenya. Bende ne gigolo siem mager ni joket mwandu manyiewo bad migepe makamago ni gibiro ywago ang'e tok yiero maduong' mabiro. Chieng' tich adek jumane, jood bura ne opwodho chik mar uso KPC kata odoko ni moko kuom jood bura ne okwedo okang' makamano. Tunajua bunge hivi jana juzi walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Motelo ne mano, duond bura mar DCP opango jochung' mag e yiero madundo mabiro kendo nyiso geno margi mar kawo loch e yiero makamano. Others have been intimidated, but we have people who are courageous and who have chosen to stand with their principles. I also wish to thank and greatly appreciate the people of the Republic of Kenya for their continued support of our candidates across the nation. Chris Owino, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen koro chiwo siem mager ne ruodhi gi jolupgi ni timo bad